Luoro okwako jodak ma Kesageti e kaunti ma Kericho mantiere kar chung' od bura ma Belgut bang' chiewo kendo yudo ka miyo moro ma jahigni 70 owito ngimane e aora ma Chepchirik. Kaluwore kod jodak, mama no wachore ni ne kuoto andiwo mana tielo machuok kowuok kama ne owite ngimane no. Jodak okuong'o tim magi magi chich ni nyalo bedo ni nek mag jonjore ka giluwo ni ruoth ma lokeshen ma Seretut Kabianga chal manindo e tich kendo ok okawo okang' ne jonyuo andiwo maricho. Jogweng' otamore golo ringre miyono nyaka ruoth ma kanyo chop kanyo. Gikoni thor mar mamano e pi ma kanyo ok en mokwongo. Aje. Na tulipokuwa tukikuja tunapiga nduru tunakimbia, kufika tunapata mama mwenye ako ndani ya maji. Sasa shida yenye huyu mama aliingia ndani ya maji ni shida ya pombe. Kuna chifu mwenye alikuwa amesema kwa sababu nimekataa pombe itoke. Hadi mtu akufe ndio pombe itoke. Sasa wamefurahi sasa. Wamefurahi. Tunaomba saidia sisi kwa hii pombe haramu yenye kupanda hii ya Seretut. Imagine saa hii sisi vijana hatupati watoto juu ya hii pombe haramu hii. Hii pombe hii tunasema ipotee, ipotee. Muda mrefu sana tumepoteza mama kwa ajili ya, wacha niseme ni rape case. Hata hii tunadhania ni rape case, sio vile vile tumeona hata njia saa 10 hiyo. Huyu mama alikuja kwa pombe mara mbili. Alikuja asubuhi mwendo wa saa 5 na akarudi saa 11 kama mvua imenyesha nyesha hivi. Nataka niombe tu kitu tunafanya kama kijiji, tushirikiane na serikali yetu. Tuchukue hatua kama sisi, sisi ndio serikali. Baada kusema serikali itusaidie. Tuanze kama sisi kwanza wananchi.